Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel kamano kod okinyi machielo ma Ruodh warruok Nyasach ng'wono osetimo. Jehova no mar polo no osechako timo maber kod okinyi ni mar Jumapil. Mae Jumapil mar ariyo e dwe mar ang'wen, Nyasach warruok ochako timo maber. Okinyi ni mokelo ya Lolwe TV ka kaka pile mondo wachak alerie weche moko ma Ruoth ochako orago nyadichiel. O, Nyasaye osebedo Nyasaye weche duto kendo an kod gimomiyo anyalo goyo ne Ruodhano ni erokamano nikech aseneno ng'wono mar bade gi teko mar bat Nyasaye maduong' mar warruok. O, okinyi ni Jehova omiya wach moro e buk mar Ezekiel kod Saburi. Magi weche ariyo gi madwa nadhi asom, alafu walam Nyasaye toke. Akwayo kod muolo mondo ikaw nafasni, kinyalo bedo piny tibedi, kinyalo chiko iti tichik iti, mondo wawinjre kuom wach ma Jehova orago toke to walam Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Yiena mondo asom wach mondiki e Muma. Buk mar Ezekiel asomo 36 matindo tindo 25 to abiro some nyaka 28 bang'e adhi e buk mar Saburi. Muma ondiko kama, Anakir pi maliw mi anapuodhi, anakir kuomu pi maliw mi anapuodhu kuom nyisecheu manono kod gimoro amora mane odwanyou. Anamiu chuny manyien kod paro manyien, bende anagol kuomu chuny matek ka lwanda, mi anamiu chuny malong'o. Ana, anaket rohona awuon kuomu mondo uluw chikena kendo unurit buchena duto masemiyou. Bang'e unudag e piny mamiyou manamiyo kwereu, mi unubed joga kendo anabed Nyasachu. Buk mar Saburi 51 asomo matindo tindo 10 nyaka 17. Muma maler luwo niya, A Nyasaye, chwena chuny manyien, kendo miya paro malong'o mopong' kod luor. Kik, eh, kik, kik iriemba e wang'i, bende kik iwe roho mari maler, kik, bende kik imaya roho mari maler. Duogna mor mane an-go kane iwara, kendo mi chunya bed gi luor. 13 wacho, eka anapuonj joricho chikeni, mi giniduog iri. A Nyasaye, ma Jawarna, kik iwe atho nikech richona. Eka abiro pako timbeni makare gi dwol maduong'. Yaw dhoga maduong', yaw dhoga mondo awuo, to abiro paki. Ka da bed ni adwaro misengni, to da ka da bed ni idwaro misengni, to da achiwoni, to ok iyie kata mana misengni miwang'o pep. Kar 17 wacho, A Nyasaye, misango midwaro en chuny mobolore, nikech ok nikech ok nidagi chuny mofuwo kendo mojok gi richo. Kuluwe mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar warruok. Jehova erokamano kod okinyini. Jehova miseloso, Wuoro maler imiya ng'wono kaka jatichni mondo achak achopie Lolwe TV ka. Wuoro maler erokamano kod okinyini nikech in jang'wono, isesiko jang'wono a kinde mag chwech mag piny. Wuoro maler erokamano kuom ng'wono mar warruok kod okinyi. Erokamano Ruoth bende nikech jawinjo mara miseketo piny mondo owinji wach miorago kod okinyi sani. Wuoro maler timo ng'wono, nyingi man gi nyalo gi teko, japuonj mondo oyud duong' nikech iromo kawuono kendo pile e nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo erokamano nikech Nyasachwa osetimo ng'wono omiyo wayudore kod okinyi mar Jumapil miluongo ni Jumapil mar ariyo mar dwe mar ang'wen ni. To Jehova osetimo ng'wono omiyo Ruoth ochako ora ka nyadichiel mondo wawinjre kuom kodi kuom wach mondikie Muma masomo toke to walam kodi Nyasaye mar ono Nyasaye ma jabura jal matimo gik madongo. Asomo weche ariyo mondikie Muma to mage weche madwa naluw bang'e to walam kodi Nyasaye toke katieko. Ondikie Muma e buk masomo mokwongo e buk mar Ezekiel weche moko mane Jehova nyiso jo-Israel. Nikech jo-Israel nosedwanyore kendo ne gisewuok e wang' Nyasaye, to Jehova ogolo wach ma mondo gitim mondo Jehova otimnegi ng'wono. To Nyasaye koro singonegi weche moko ni anakir pi maliw kuomu kendo anapuodhu kuom richou kod timbeu mamono. Eka na anaol roho mara kuomu. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. To Jehova miyogi singruok nikech ne gisedwanyore kendo ne giseweyo Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo. To Jehova koro konogi ni an Nyasaye anakir pi maliw kuomu mi anapuodhu kuom, eh, eh, kuom nyisecheu manono. Tiende wacho ni jo-Israel noweyo Nyasach polo mi ne gichako lamo nyiseche manono kendo ne giloko wang'gi kata ne giloko tokgi ni Nyasaye mar warruok. To Jehova kane giywak ne Nyasaye, Nyasaye ma ng'ato nyalo duogo ire nyadichiel, to ang' giduogo ir Nyasaye kod pi wang'gi ka giywak matek ahinya. To Jehova koro loso kodgi e dho Ezekiel e buk mwasomo ni an Nyasaye koro anakir piu maliw kuomu mi anapuodhu kuom nyisecheu manono. Apako Yesu Kristo ahinya kendo kod gimoro amora mane osedwanyou anamiu chuny manyien ma, kod paro manyien. Tiend wach ni Jehova neno ka koro onego kir kuomgi pi maliw mondo golgi kuom nyisechegi manono kod parogi modwanyore momiyo ne giweyo Nyasaye. To Jehova mar polo wachonegi niya, anamiu chuny manyien kod paro manyien. Tiende wacho ni ne gisebedo kod chuny marach mar anjawo, chuny marach mar lamo nyiseche manono. To Jehova wachonegi niya, koro an Nyasaye abiro chweyonu chuny manyien, kendo an Jehova abiro miyo paro manyien. Kasegolo paro maricho oko gi chuny modwanyore oko, kasekiro pi maliw ma puodhou kuom nyisecheu manono kod timbeu mamono manyo utimo un jo-Israel. Apako Nyasaye ahinya. To ok ochako konogi ni anaket roho mara kuomu. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok. Ni anaket rohona kuomu mondo ojiwu kuom chikena kendo urit buchena duto masemiyou. Bang'e unudag e piny manasingo ne kwereu aming'a. Apako Nyasaye mar nyalo. Okinyi sani mane wach ma Jehova orago kod kariwo kod wach mobende wasomo e buk mar Saburi 51 kacha. Muma maler wacho ni Jehova singo ne jo-Israel ni koro dwa kiro kuomgi pi maliw mondo opwodhgi kuom kethogi, mondo opwodhgi kuom richogi, eka bang'e ochwenigi chuny manyien kaachiel kod paro manyien, chuny mopong' kod luor, chuny mopong' kod hera. Jehova oneno ka paro ma gin go okethore, chuny ma gin go bende mono, to Jehova koro dwa miyogi paro manyien, paro manyien, paro maliw, ka Jehova osekiro kuomgi pi maliw. Okinyi ni Jumapil mokalo nyaloso kuom duogo Nyasaye, kuom duogo ir Nyasaye. To mano e wach ma pod alosi alosa, duogo ir Nyasaye mondo Jehova opwodhwa, Jehova okir kuomwa pi maliw, eka Jehova ogolwa kuom nyiseche manono, Jehova ochwenwa chuny manyien kaachiel kod paro manyien. Mano e wach kod okinyi ni madwa nalosie kod sani. Wan kod ji mang'eny kod okinyi sama waloso ma nyoseloko ng'egi ne Nyasaye kendo nyo gisedonjo e timbe mamono kaka jo-Israel nodonjo e timbe mamono ma wigi owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo, Jehova ma nyoresogi e piny twech, e piny Misri, e piny thagruok, e piny tich matek kichiem. To Jehova mar polo paro jo-Israel kaka nyosandorego. To ka jo-Israel oduogo ir Nyasaye, to Jehova koro singo gik mobiro timo ne jo-Israel. To kono jo-Israel ni an Nyasaye abiro kiro kuomu pi maliw, eka anapuodhu kuom nyisecheu manono, kaachiel kod timbe mamono gi nyiseche manyulamo nyiseche manono. Eka bang'e anachiwnu chuny manyien kod paro manyien, eka anami or roho mara kuomu. To kaseoro roho mara kuomu, to unubed joga, to anabed Nyasachu. Eka unudag e piny manasingo ni kwereu ni abiro miyogi, to pinyno unudagie aming'a. Duogo dog ne Yesu ma Ruodh owarwa. Ing'eyo ni tamruok winjo Nyasaye kata loko ng'ich ni Nyasaye, ji oseng'ado ngimagi nikech mirimb Nyasaye kolore kuom ng'ato, kata koolore dala, kata koolore e gweng' moro, kata koolore e piny moro, to mirimb Nyasaye jatiko ga ji mang'eny ahinya. Duong' odogo ne Nyasaye ahinya. To Jehova nyiso jo-Israel ni koro an Nyasaye aseneno ka udwaro mondo uduog ira, aseneno kumanyo kaka dubed buta machiegni. To koro mondo ubed buta machiegni, an Nyasaye abiro kiro kuomu pi maleyo mondo mokwongo nyaka puodhu kuom richou kod kuom nyisecheu manono. Eka anamiu paro manyien. Mondo mi ng'ato oyud paro manyien kod chuny manyien, ng'ano nyaka puodh kuom richone kendo nyaka puodhe kuom timbene manono. Ng'ani nyaka puodhi kuom nyiseche manono ma nyolamo momiyo nyoweyo Nyasaye. Muma maler ondiko ni jogi noweyo Nyasaye kendo ne gichako lamo nyiseche manono. To emomiyo Jehova wacho niya, anapuodhu kuom nyisecheu manono kasekiro kuomu pi maleyo. Ji mang'eny noweyo wach Nyasaye ma kata kwaloso kod okinyi sani e Jumapil mar 2 dwe mar 4 ni ji oseweyo Nyasaye kendo mine kod chwo, nyiri kod vijana nyoseringo ma nyoweyo Nyasach polo ka wigi owil kod timbe madongo ma Jehova mar polo mar nyalo mar warruok nyotimo ne ngimagi. Wigi nyowil awila kod Nyasaye ma ok gipar Nyasaye mar nyalo mar polo mar warruok. Wigi owil kod Nyasaye ma gidonjo e nyiseche manono. Okinyi kwaloso sani, ji mang'eny odonjo e nyiseche manono kendo nyiseche manono ge ma gilamo. Jehova karangowa, Jehova penjo ni to wabiro duogo ire karang'o mondo puodhwa kuom nyiseche manono kod timbewa mamono ma Jehova ok omorogo. Jehova oneno jo-Israel to jo-Israel ofwenyo kuom Nyasaye to giwacho kod chunygi ni waparo kuom Nyasachwa, wabiro dok ir Nyasaye kwaywak kod pi wang'wa, kwatweyo chiemo mondo wane ka Nyasaye diwewa. To Jehova ang' oduogo irgi, to Jehova singonegi wach moro. Jehova wacho negi niya, aseneno ywaku, aseneno chunyu ma un go, udwaro mondo uduog ira, kata ka udwanyoru kamano, nyuseweya an Nyasaye ma ulamo nyiseche moko manono. To kata kamano, an Nyasaye koro asingo niya, abiro kiro kuomu pi maliw, abiro puodhou kuom nyisecheu manono. Eka asepuodhou kuom nyisecheu manono, to an Nyasaye abiro chweyonu chuny manyien kod paro manyien. Iwinjo, paro manyien kod chuny manyien ok nyal mi ng'ato ka ng'ano pok opuodhi kuom nyiseche manono, kuom weche manono ma jalo timo. Duong' odog ne warruok. Ka ng'ato dwa no opuodhi kendo jalo dwa no mondo ochwene chuny manyien. Wan gi chunje mag anjawo. Duong' odog ne warruok. Wan gi chunje mag anjawo ma ji wuothogo. En chuny marach ma ng'ato ok dwar neno gir wadgi maber. Mano bende wuothoga wuoth e warruok kendo e od lemo en japako maber. Samoro bende en jayalo kata japuonj. Iwinjo, wan kod Nyasaye manyalo golo chuny marach oko, ma Jehova chweni chuny manyien. Muma maler wacho niya, Jehova singo ne jo-Israel ni koro abiro miyo paro manyien kaachiel kod chuny manyien. Wan gi jok moko ma pachgi richo ahinya, ma kata ka en jalo mowar, ma samoro onyalo lamo Nyasaye mopoko go e dhok moko mayore. Iwinjo, to Muma maler wacho niya, Jehova wacho ne jo-Israel ni koro abiro miyo chuny manyien, abiro chweyonu chuny manyien kaachiel kod paro manyien. An Nyasaye abiro miyou. Iwinjo, wan gi ji mang'eny ma kata ka en jalo mowar to pache kaachiel kod gik ma pache paro gin gik mopong' kod richo, paro maricho lele mopong'o pache. To Jehova, wan gi Nyasaye manyalo chweyo ne ng'ato paro manyien, kendo Jehova nyalo miyi paro manyien kata okinyi sani to gol paro marach mopong' kod richo. Wan gi jok moko ma pachgi opong' kod richo lilo, ma kapok otimo richo to ok owinj ka en sawa, kapok otimo richo to ok owinj ka en kod kwe. En chuny mopong' kod richo, en pache opong' kod richo lilo, ma ka odiochieng' orumo kok otimo richo to owinjo ka ok onindo maber ahinya, kendo odiochienge ok orumo maber. En jal ma jochiende, jachien marach ma jasigu opong'o chunye kaachiel kod weche monjawore, weche maricho lilo. Chunye opong' kod weche mag anjawo. Pache, gik ma pache paro gin paro maricho mok long'o, paro mok mi Jehova duong'. To Jehova wacho niya, koro an Nyasaye abiro kiro pi maliw kuomu, eka an Nyasaye abiro miyo paro manyien kod chuny manyien. Iwinjo, Jehova nitie, Nyasaye manyalo miyi paro manyien, kata ka paro ma in go okethore, pachi ojawore dhako, par gik miparo kata okinyi sani gin weche maricho lelo, weche mag chode, weche mag anjawo. Ere kaka inyalo tieko nyawadu? Magi gik mopong' kod pachi. Ere kaka inyalo tieko nyithind wadu? Magi gik ma pachi paro. Gin chuny marach mopong' kod timbe mag richo lelo, gik maricho lele ma chunyi opong' go. To Jehova wacho niya, ni kasepuodhi makiro kuomi pi maliw, to an Nyasaye abiro oro rohona kuomi kendo abiro chweyo ni chuny manyien. Wan gi jal manyalo chweyo ne ng'ato chuny manyien. Ing'eyo ni wan kod ji mang'eny mine kod chwo ma chunygi opong' kod anjawo kod weche mok kare, kendo seche kamoko ka gibedo piny ka gisetimo gigo to wengegi oyepo to gipenjore niya, to ere kaka nya chope gini gini to natimo nade, ere kaka chope anjawoni? Tiwinjo mano time juok. Jehova nitie jal manyalo golo chuny marachno oko, to Jehova nyalo chweni chuny manyien. Osingo ne jo-Israel kama ne wasomo Ezekiel 36, Muma Maler wacho niya, an Nyasaye abiro kiro kuomu pi maliw, abiro chwenu chuny manyien kod roho manyien, kaachiel kod paro manyien abiro miyou. To kasetimo kamano, eka an Nyasaye anami udagie e piny mana singo ni kwereu aming'a. Wan gi Nyasaye mar nyalo mar Israel. Iwinjo dichwo kata in gi chuny marach momiyo ji oseringi nikech in gik moko mitimo gin gik ma ng'at manyalo bedo osiepni onge, gin gik mag anjawo, gik modwanyore, gik motop madumo mang'we, kech in jatich mar jachien. Jachien tiyo kodi kaka odwaro, jachien pangi kaka odwaro, gi timbe mitimo gin timbe mag jasigo lelo. To kawuono kod okinyi kod sani wan gi Nyasaye mopong'o kod ng'wono, wan gi Nyasaye maratego, jal marahuma, Nyasaye maduong' manyalo puodhi kuom richoni, kuom nyisecheni manono. Wan gi ji mang'eny malamo nyiseche manono, ma en nyodhi kuom ajuoga mondo oneg nyathi jirande, nyodhi kuom ajuoga mondo oneg owadgi moro kata nyamin-gi moro. To wan gi Nyasaye ma jang'wono. Jehova wacho niya, ni abiro kiro kuom pi pi malew mondo apuodhi kuom nyisecheni manono, abiro kiro kuom pi malew mondo apuodhi kuom weche modwanyore kod paro moricho modwanyore. Wan gi Nyasaye manyalo puodhi dhako. Iwinjo kata timbeni richo, iwinjo kata in ochoto mangwamu ma ok ne chwo jowadgi. Wan gi Nyasaye mar nyalo, Jehova maratego marahuma. Wan go jok mang'eny ma chode chuny chode, tim marach mar anjawo opong'o chunygi ma kok ochodo to ok onyal winjo ka en kod mor. To jok mochodo gin mana chwo mon, kendo jok mochodo gin mana monde jomoko. Iwinjo, wan gi Nyasaye manyalo goli e tim marach mar anjawono mondo Jehova oketi kare. Wan gi ji mang'eny moseweyo utegi odonjo e chode. Gimitimono ang'e ni ok en timni, kendo jachien marach ema oketo tim marachno kuomi. To wan gi Nyasaye manyalo timoni maber. Kata okinyi sani Jehova nitie kod ng'wono. Muma ondiko ni en jal mopong' kod ng'wono. Onyalo timoni ng'wono kod okinyi sani, onyalo puodhi kuom timbeni mamono, onyalo puodhi kuom nyiseche manono, mondo Jehova mar nyalo mar kedo otimni ng'wono kod sani. Jehova nyalo puodhi, Jehova nyalo kiri kuom pi malew, ma Jehova keti ng'at makare, ma piny wuoro nono, ma penjre niya, to jaloni, jal ma nyo timbene richoni, iwinjo kata ka in jakuo, iwinjo ok iwinjo, Jehova ora kod okinyi sani, Jehova ora kod wachne, iwinjo gimitimono, mano ok en tim mar Nyasaye. Jehova dwa mondo okir kuomi pi malew, mondo opuodhi kuom timno. Kata in jakuo makwelo gi bunde, chieng' moro bunde biro maki, ibiro lawi dichwo, ibiro lawi dhako, ibiro maki, ibiro negi. Kapok inindo e badi, kata kapok inindo e rembi, Jehova ora Nyasaye manyalo kiro kuom ng'ato pi malew mondo opuodh jalo kuom richone. Iwinji nyalo weyo timno mondo iring kuom Nyasaye mar nyalo, Jehova mar ono, Nyasaye manyalo timo gik madongo, jal ma piny oluoro, jal ma polo nowalo. Iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, Yesu ma nyakwar Jesse, iluongo Yesu ma wuod Maria, Yesu ma wuod Josef, Yesu mosiep Lazaro ma ja-Bethania, Yesu mosiep Maria gi Maritha madhako. En kende ma ka ng'ato walogo to jalo ngimane lokore, jalo ngimane lokore ma piny owuor. Nyasachwa nitie kod teko, gima osetamo Nyasachwa onge. Kata timni onjawore, timni ng'we, timni dum, ka ng'ato ikadho kamoro to ji penjore ni to kama okadhoni oere kama odhi time tim marach cha. Ji ong'e timni nyaka kama idakie polot. Apako Nyasaye kod okinyi sani. Ji ong'eyo ang'eya timni adiera, ma kata ka in nyathi matin to ji ong'eyo timni, ma kata kikadho to ka gweno moro lal tiwacho mana ng'ama okadho ka, dong' en onyango, dong' en ochiew, otiene ma nokadho ka, bu uneno gweno cha, gweno molal ni otiene mokaw nikech nokadho ka. Iwinjo gima jachien osekete ngimanino. Wan gi Nyasaye manyalo puodhi, jal manyalo gonyi maketi thuolo e tim marach mar anjawo ma jogweng' ng'udhono, ma wuonene ng'udhono. Wan gi Nyasaye mar nyalo, gima osetamo Nyasachwa onge. Muma Maler ndiko niya, jo-Israel oparo kuom Nyasaye, giywak ni Nyasaye mar warruok. Eka Jehova wacho niya, an Nyasaye abiro kiro kuomu pi malew, abiro pwodhou kuom nyisecheu manono, nyisecheu mamono abiro pwodhou kuome. Eka an Nyasaye abiro miyo paro manyien, abiro chweyonu chuny manyien. Eka asechweyonu chuny manyien kod paro manyien, to an Nyasaye abiro bedo Nyasachu, to un ubiro bedo joga. Nyasaye dwari dhako, Nyasaye dwaro i dichwo, Nyasaye dwaro i kijana. Bende iyie kod okinyi sani mondo Jehova ma japuodh ji, jal ma jakiru kuom ji pi maleyo, ma ng'ato bedo makare e nyim anyuola, e nyim dala, e nyim gweng'. Jehova nyalo puodhi ok odewre gima osetimore. Okinyi ere kaka iwinjo, bende inyalo duogo ir Nyasach warruok. Okinyi ere kaka iwinjo, bende inyalo duogo ir Nyasach ono. Okinyi ere kaka iwinjo, bende inyalo duogo ir Nyasaye mondo Jehova opuodhi okete kare, ogolo tim marach kuomi. Jehova nyalo chweyoni chuny manyien, ogolo chuny maranjawo oko. Jehova nyalo chweyoni paro manyien, gik maricho mopong'o pachigo Jehova nyalo goloni oko. Wan kod ji mang'eny okinyi sani ma kama wagike sani, gik mopong'o pache en ni ere kaka dadera, ere kaka danga madhi sum, ere kaka danga kawo ngimana. Iwinjo mago paro maricho mag jochiende, to wan kod Nyasaye manyalo golo paro marach ma jachien oketo e chunyino, ma Jehova pudhi maketi kare, molosi ng'at makare kod okinyi sani. Jehova nitiere, en gi teko kod nyalo. Gima osetamo Nyasachwa onge. We asom wach mar ariyo, wach mana asom e buk mar ariyo, e buk mar Saburi 51. Jehova loso niya, Daudi wacho niya, A Nyasaye, chwena chuny manyien kendo miya paro malong'o mopong'o kod luor. Iwinjo kod okinyi sani, mane jal madwaro Nyasaye, jalno nyalo wacho kamano ni yaye Nyasaye, gik mopong'o chunya ok long'ona, miya chuny manyien kod okinyi sani kendo miya chuny mopong'o kod luor. Ji mang'eny ni kod chuny mopong' kod anjawo, chuny mopong' kod achaya lelo. Ng'ato chayo nyaka min gi monyuola, ng'ato chayo nyaka wuon monyuola, kendo gik mowacho samoro miyo min gi pi wang'i chwer kalakala. Owacho ni to Jehova, nyathina ni ang'o mane odonjo kuomi? To wan gi Nyasaye manyalo losi nyathi matin, wan kod Nyasaye manyalo losi ng'ama dhako mondo Jehova otimni ng'wono. Wan gi Nyasaye mar warruok, Jehova maduong' mar nyalo mar loyo. Jehova wacho niya, Daudi wacho niya, a Nyasaye, chwena chuny manyien kendo kod paro malong'o mopong' kod luor. Jehova nitiere. To Jehova wacho kendo niya, kare mar 11, ni kik iriemba e wang'i, bende kik imaya roho mari maler. Jehova nitiere. Wan gi ji mang'eny ma Jehova nosemayo roho mare maler nikech timbegi mamono manyok long'o e nyim Nyasaye. To kawuono kod okinyi, Daudi wacho niya, a Nyasaye, chwena chuny manyien, miya paro malong'o mopong'o kod luor. Jehova kik iriemba wang'i. Iwinjo wan gi ji mang'eny ma Jehova oseriembo nikech timbegi manyogi donjo, timbe mag anjawo mok long'o e nyim Nyasaye mar nyalo mar polo. To kinyi kawuono sani wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'wono. Ere ng'at moseikore mowinjo ka nonego duog ir Nyasaye mondo Jehova otimne ng'wono? Jehova okir kuomi pi maleyo. Nyasaye nitie kod nyalo. Jehova wan gi teko. Jehova nyalo timo ni ng'wono kinyi sani, en kende moromo. Ere kaka iwinjo koda sani? Onego alami kodi Nyasaye, onego alami kodi Nyasache polo mondo Nyasacha notimni ng'wono. Jehova notimni maber koda sani. Yiena mondo alam kodi Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel mondo wane teko kod nyalo mar Nyasaye mar ono. Ka in e osiptal dichuo, iwinjo ka in kod midekre, en tuo misetemo kod dakteche kod ajuoke, gino osetamore kata kod pesi mag bengi. Jehova nitiere kod okinyi sani, jal madwa lamoni ni kod teko, gima osetamogo onge. Kata in kod wach matek mopong'o chunyi kama intie, ipenjo ni to Nyasacha biro biro karang'o? Mano emomiyo Nyasacha oora mondo alamie kod dhako moro dichuo moro. Kinyalo mulo TV mul, kok inyalo chopo e TV gima duong', irwakna yie kuom Yesu mondo Jehova mar ramo ka otimnie ng'wono kod okinyi sani. Awinjo Ruodha oseidha, awinjo teko mar polo oselo. Jehova oseyawo polo mondo otimne ng'ato maber, mondo nyinge man gi teko yud duong'. Yiena mondo alam kodi Nyasaye, mondo Nyasaye chwa man gi nyalo, Jehova man gi teko mondo yud duong'. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler asemiyo iduong', in emiromo ja Kalvari. Gimachielo ng'at machielo onge, emomiyo wasewali nyadichiel e okinyi ni Jumapil mar ariyo ni Ruoth, nikech in kende miromo. Duong' gi nyalo kod teko, japuonj mondo odogni mosiko. Erokamano Ruoth nikech isewinjo ya Jehova dhako ni nyako ni Jehova mogo chonge e piny ni Jehova monindo tanda mar midekre ni mosekawo yie oketo kuomi ni madwa noduog kuomi ni jakalovari. Wuoro maler ne dhako ni iyane malo gi teko, igolne nyier, igolne achayi, imak bade ma kor achwich, itimne ng'wono Nyasach ng'wono, iume kod tekoni maduong'. Erokamano Nyasach polo nikech isewinja, isetimo ne jal ng'wono, isechango jal matuoni, iseyweyo pi wang' jal mochwerni. Jehova erokamano nikech in manitie, ibiro siko manitie pile mana kuom yie e nyingi maler, e nying Yesu Ruoth, amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kod okinyi ma Jehova marwa oseloso. Luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikayi, ajal mowar, ajatich Nyasaye. Gi sani an e piny Nairobi ka, kae ma Jehova ora mondo ayalie wach Nyasaye. Ayalo kamoro miluongo ni Kibera, Kibera kama iluongo ni Katwekera, Katwekera kama iluongo ni opposite PAG Church. Ka in e PAG Church to mbele kanyo ineno gorofa no, mane kanisa wa kama waleme. Nyasaye mondo ogwedhi. Ka in kod wach moro midwaro mondo walamie Nyasaye, tigoyo namba mane kani nembeni na mondik kanyo go 0720 31 60 52 kod 0788 43 91 18. Magi nembni na igoyo to walamo kod Nyasaye. Ka in kod wach moro, ng'ato nyocha openja ni to tich dak tinde ilosie. Iwinjo, tich en chuny ng'ato. Ka chunyi oelore ni dwa ni tine Nyasaye kod mwandu, nikech ondiki e Muma ni wan wanati to Jehova nogwedhwa. Kapo ni in kod wach moro midwa ni tinego Nyasaye kod mwandu, namba ne kanyo, nyalo timo mano to Nyasaye nogwedhi. Aonge kod wach mang'eny. An ase kendo an kod dhako iluongo Karina Kinyi Manyagem. Jehova otimonwa ng'wono, wan kod nyithindo buora. Nyasaye ogwedh pasta wa makatwekera, Collins Sobul ma wuod Alego. Nyasaye ogwedh Kennedy Ochieng' ma wuod Oore kanie piny ka Siranga e kanisa ma Siranga. Nyasaye otimnu ng'wono. Nyasaye ogwedh mama na Elena Keyo ma nyaka Yulu konya kanie piny Seme. Jehova umu, Jehova oting'u malo. Wetena duto, Jehova ogwedhu. Nyaka Jumapil manyien wanarad ka e sama chal kama. Shalom. Amen. Achiwo.